Ramogi une wang sa mar chenro maro marang'ich welo an nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guoko cha pesa ineno seche ba koro wantiere godo ni odong dalo moko 12 kende to ji dhi yiero maduong' dwe mar 8 tarik 9 to kama ting'o ni an go boke moro kaendi men gi page 104 ting'e gima dhi mbele kaendi ma listi mar od buche kaka joma gitemo gwelo kata kidho ngere luongo ni nominations to mae mbaka mobro goyo bang'e gi Morin Alago manie ODM Women League kata duol mar joma mine ODM kanyo bro penye ni to koro mbaka mar joma igwelo gi bodhi makare koso gi ogiyie kode page to wan go ka 104 mar gazet kawuono jomoyiergo jomoko ywak ni niche gi geno ni bro gwelgi to gineno nyingegi mane mbaka mobro goyo gi ja ODM to kata imbe dwaro winjo kaka iparo 2-6 kaka nyalo yudowa ewe mbui nyalo yudowa Trevor Ombija Ramogi TVKE nyalo tiyo gi hashtag miluongo ni wang'ich welo kamano magi weche manyien ma wan godo sani. Afadhali mzee wa ukweli badala ya mtu mdogo ambaye ako na uongo. Jatend Kenya Uhuru Kenyatta wuok tung' mosuo gi jalupne ewi chung' mare gi piny owacho. Jaod bura machon Manyatike Omondi Anyanga ochwale doho ne ketho mar temo nek. Penjo mathoth luoro ute bura ma Siaya kod Homa Bay mar ka bende gisekadho bajet margi. Erur kamano kuom kete mana kaendi jaloko marwa en Winnie Adoyo nyar Kanyada. Wachaka ne weche manyien ni jaod bura machon Manyatike Edi Kanyanga ochope nyim doho ma Migori kod ketho mar temo nego jago moro. Jang'ad bura Johnston Munguti oweyo Anyanga gi rambun ewi burano kaka George Juma leronwa. Ndiko dhoge ka obilano mago kwachki ibane machon Manyatike Edi Omondi Anyanga maiteno kod keth mar goyo kod bunde kedo hinyo ojana moro igwego mag Lwande Sabkono Manyatike kar saa 3 mar okinyi ne omolo e dono ma Migori. Anyanga ni ochopo e nyimbe ng'ad bura Johnston Munguti ka keth mane ondikne en temo nego ojanano moen kaka Justas chieng' tarik 24 mar dwe mar 7 mar higani igwego mag Lwanda e Sabkono Manyatike. Ne okomiye thuolo mar golo kwayo mare ka otende kod kethni mabende koro ndikne bang' apis ma jayal buche matudo piny owacho kaachiel kod oganda ne okwayo doho mondo koro migi thuolo mondo apisno ket gik madwarore ka kesni koro pok odhi nyime. Bang' winjo kwayoni jang'ad bura Johnston Munguti ne oweyo Anyanga thuolo kod rambun maromo milion 1 kata omenda ma aching' maromo $300,000. Or may face serious charges. The accused person is granted a bond of 1 million shillings. Alternative, cash bail of 300,000 shillings. Kes ni kori biro chak winji chieng' tarik 25 mar dwe mar 8 mar higani. Lipot manogolo kod jatend obila e kaunti ni ma Migori ma Kwanjala e kinde ma ndalo mokalo ne oyango ni jobunde machon Manyatike ne gimayo bunde mare kawe kod kethni mabende koritene godo. Jobunde machon Manyatike Edi Omondi Anyanga en achiel kuom jogo eko mabende osiwuok oko mar laro kom makach burano Manyatike. George Juma, Ramogi TV, Migori. Wadong' mane siasa kanyo kada jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta wacho ni jalupne William Ruto mondo bed jadieri e kinde ma osero ombulu mar jo Kenya. Uhuru ne olose seche mano yawo tesen gach okolo ma Nakuru kama bende no kawo thuolo mar kwayo ombulu ne Raila Odinga. Walter Nyambaga nigi ler mar wachni. Jatend piny Uhuru Kenyatta kinde yawo tesen gach okolo e kaunti ma Nakuru owuok apiaya kendo goyo debe ne Raila Odinga e yor ngero e kendo e thuolono Uhuru enende kagima soko wang' jalupne masani laro kom tend piny Kenya. Mimi nawauliza kwa heshima kubwa sana na sio kulazimisha kwa sababu hakuna kura ya kulazimisha. Shikeni huyu mzee mkono jameni. Mimi nikisema ya kwamba uzee sio ugonjwa, afadhali mzee wa ukweli badala ya mtu mdogo ambaye ako na uongo. Afadhali ukweli badala ya uongo. Because the truth shall always set you free. Kenyatta okoni chenro mag piny owacho ne timo kanyakla maonge badhruok moro e kendo mano ne miye kwe kod jopiny e kendo oko winjore ka jalupne owacho ni mosruok e kinde kod Raila Odinga ne rocho dongruok. Kazi
na ukweli washinda matusi na chuki. Kama ya kwanza haikuwa makosa, hii ya pili iko makosa kwa namna gani? Na si tumekuwa na amani? Si tumekuwa na amani? Si tumeishi pamoja? Jameni, msiwe watu ambao watadanganywa. Msiwe watu ambao watadanganywa na siasa ya pesa nane. Toka machiele gwenge mag Ruiru, jatend migao mar arita kwe Dr. Fred Matiang'i e omako afwanda jalup jatend piny William Ruto e kuom wacho ni piny owacho thiro mbi mare kokalo e loka apisas mag arita kwe e gwenge mag Hoho mar Okak. There has never been a time we have withdrawn National Police Reserves from North Rift or any part of the country. What happens in the security sector all the time is done from time to time, depending on the needs. You know, some of them now lie like a career. You know, it's like that's what they went to school to be trained. You saw those lies yesterday. You know, we were lying. They lie about anything. They can't tell you anything. Probably the only truth about them is their name. Matiang'i okirore gi chien ni en ne ok okawo tij William Ruto kaka ilieko. They lie all the time. It's saying things that don't exist. And partly also, by the way, people would do better if they did their job. Because if they attended the meetings they are supposed to attend, if they sought briefs from the people they are supposed to be briefed, they will be briefed effectively instead of now going to embarrass themselves in that kind of manner where you say things that don't exist. E kinde mabad migep mopogore opogore timo ikruok mar biro rwako lokruoge manyien e piny owacho manyien, Dr. Fred Matiang'i kwayo jodito mi thuolo mar tayo ute mag jela mondo bi ota ute mag ang'ech go yono makare. Walter Nyambaga, Ramogi TV.